godo kora chich to kora cham sirikal bende dwaro ni mondo giraise pesa magidhi timo godo development manyocha ne gisewacho e manifesto kata sidienje mane gikete budget ka. Koro en an act manyaka bed balanced. Finance Act ok nigi housing levy kata VAT kende. Nitie kata betting and gaming bende mano bedo adjusted. Nitie rent income bende mano bedo adjusted. To kisomo petition mar Omkiya gi Lange ok giwit finance bill kata act te oko. King'iyo mokwongo mane gioro kama no focus ne achiel ne section 76 mokwongo mane wuoyo about the 3% mano duogo dwoki to the 1.5%. King'iyo prayers mage nitie sections kata sidienje mo identify ma specific mod one ni mondo bed declared as unconstitutional. Nitie parts of that finance act ma pod nyalo kadho kadhi mbele, but those specific provisions Omkiya wacho ni mondo bed declared unconstitutional to chiwo reasons. Jogo eko ma wacho ni kata ni court notimo kaka notimo anjo ka ji loso kotenre kod yamo maliet yamo maliet kata muya maliet oka bidonje mang'eny gi sani. To gima ng'eyo ni the facts kobedo applied kata the law bedo applied to the facts to an gadiera ni kata jang'ad bura manyon neno ni gigi gin weche mapek pod obiro mana yudo ka gibedo applied correctly ma ok wang'iye ka wachung' nyakonchiel. Aparo ni Omkiya ka nyondike kaka ja Kenya madwaro ratiro mag jo Kenya emomiyo nong'iyo fuond pend chik mana kwano nika mar 10 maketo the national values and principles of governance. Section 27 kowacho ni nitie discrimination. Ang'o momiyo yiero mana jogo eko ma employed to chik to wacho ni kiki discriminate. Wakil wageno neno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. En mana ne kaneno kata mana ote ma medo donjo to ma bende oganda pod nitiere godo en mana wach EPRA. Wach Kipto ma bende pod nodhi mana nyime gi medo nengo modhi kata bed ni doho nosechungo okang' ma kamano. Mana pane to ma bende oganda neno ni dibed ni gimoro ibotim mbele ka. Abro wuoyo ewi contempt of court in general nikech nakoni ni wachno pod ni e doho.